Manakmanya kwa Ramogi dakika enapaga boro toksa chiela marukinyi kamora mora mintiera rokini machiegni ma en twak e chenro marupinya twak mabendo dwaro dhigodo nyime nyaka rom kanyo sari gi nus mar okinyi. Nyako Ramogi jong pono neno posters ngetwak mabende wantiere godo pono no kineno an ka mar paroni. Okiny maka wuono dwaro gombaka hinya kaluore gi duoko mar penj mar KCSE. Bende Nokwale ma en kaluore gi paro mopogore ma bende osemienjo to kana jatend migao mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu lando duoko mag penj mag KCSE mar higa mokalo. Duoko ma bende noland chieng' tarik 20 mano chieng' tich abich mar juma mokalo. Kanyaka sani nitiere jopuonjre nyako Ramogi juwanga maromo 1,743,345 mago mabende notimo penj mar KCSE mabende noyudo grade mano mar C+ kadhi nyime manyiso ni mago gin jopuonjre mabende biro bedo kariwore gi mbalariany mopogore pacho kaendi. Par ni nyithindo kata na jopuonjre mabende notimo penj mar KCSE mar higa mokalo gin kwan mag jopuonjre maromo 881,416. Nwaneno bang' nonro kata na bang' duoko mar KCSE juma mokalo skunde nochako kata na trend e mbui mar Twitter. Naneno ka Kisii bende na trend, skunde mag Nyanza bende notimo makare. Akeni pachen mane kaluore gi okang' makamano kaluore gi kwan mag Eza hinya mabende noyud higa mokalo kipimo gi higa mar 2021. Mana kaparo ni jopuonjre maromo 1,146 noyudo A+ mano e penj mar KCSE mar higa mokalo. Higa mar 2021 na gin kwan mag jopuonjre 1,138. Skunde mamoko mabende pok nwawinjoga, oganda pok nowinjo bende notimo makare. Dibedi ni mano emomiyo ni koro oganda de wach ni skunde makamago nokwalo penj. Mane mbaka mabende antiere godo ka bende okan kenda okiny makawuono antiere gi welo mabende antiere godo nyako Ramogi juwanga e studio mar County ma Nairobi. Antiere gi Zablon Awange mabende en jagoro mar duola mar jopuonj mar Kupet mano bade ma Kisumu. Zablon arwakini machiegni. Erokamano. Moso nage. Amoso joneno waduto, nyinga Zablon Olecha Awange, migosi Awange jatelo mar Kupet, jagoro maduong' mar Kupet bade ma Kisumu County. Erokamano ahinya kendo machiegni twak. Erokamano. Nyako Ramogi jongo pogre gi Zablon Awange bende antiere gi wendo machielo mano Andiwo Obondo mabende en jang'ad rieko e weche mag somo biro bedo koriwore kodwa e yor Zoom mabende Andiwo kinyalo mna winja mose ni misawa intiere e yor lony manyasani wacho maber manade moso nage. Namoso nyako Ramogi noyawre uru aniluonga ni Andiwo Obondo jalony e yore mag somo e ratiro mar oganda. Erokamano ahinya Andiwo. Mana kachako kodi duoko mar penj mano mar higa ni bende paro ni nokwala mana kaluore gin. Nyalo wacho ni samoro wanyalo bedo ni wan joma joneno man gi oko wanyalo bedo ni waonge evidence but nitie ranyisi ni kamoro nitie kama kosa nitie. Ranyisi nitie weche moko adek ma king'eyo tinyalo wacho ni gimoro nitie marach ma nyaka non e penj manyo wuok higa mokalo. Mokwongo inwang'o ni wach penj kata kile nitie joma wacho mag jopuonj wacho, jonyuol wacho, nyithindo wacho, nitie kamoro jopuonj moko kata jonyuol moko kata nyithindo moko mano nwang'o thuolo mar bedo gi karatese mag penj kapok penj otimre kata seche mane penj dhi mbele. Ing'e maber Sharon ni Waswahili wacho ni lisimwalo lipo na kama halipo linjani laja. Kura an gima nyalo wacho ni ka nitie allegations kata concerns ni penj no dwa bedo lwet joma kapok otimo to mano gima nyaka non. Again king'iyo penj kanyo wuok tinwang'o ni wang'eyo japuonj Awange nyalo confirm nikech apani en e field more frequently than maloya en e ground ni ka skunde piem to skunde moko matin kata skul mar achiel odwa yudore ahinya, odwa yombo ji ayora to nyocha be ok oyombo ka nyocha ne en gamne diere ka to mo penj mong'om ahinya nyaka kel chechni mang'eny kata buok mang'eny ni ng'ato ka nie min moro mar 4 to yoro penj mochopo 10 ne min mar 5 oyoro penj ochopo 9
nyaka be buok be di ni to ang'o timore ma nyicho ko kadho ka penj kendo koro kawuono wuok na gi penj wuok ka sasa ni kata mana nyathi ka puonjo ng'eyo ni kata mana nyathi ki puonjo to en ga nitie level mo puonjo ng'eyo mo gitimo kata na pre exams kata na mocks gi to ng'eyo mana nyithinda gi to nyalo ng'ango max ma kama nyathi mana yudo ga C kata mana ni B minus kata mana D plus ko pore obuoge gi A kata japuonj nyalo buok ma penj ni ang'o motimore kora pan mano di achiel kuom gik mano mar namba 2 kuom gik ma waneno ni nyiso ni nitie gima nyalo timore kanyo kendo nitie paro ni the other thing matimore kiweyo abnormal curves ma skunde moko golo waluongo ni abnormal curves pane japuonj biro lero na ler kaka gipange sana ng'eyo joma nyalo kadho penj ahinya aparo ni over 1,300 1,400 mane nigi Ace ka namba ma almost more than half, I think around 700 owuok e counties 2 kata 3 out of 47 counties. Mano gima nyaka bende chak buog ji. Manya kipenji to ang'o momiyo region achiel kata county achiel nyalo bedo ni performance malo county mamoko. Nyagi iko nyithindo molo jomoko, puonjo kuro mabeyo molo sukte mamoko. Nyithindo samoro nyo timang'o momiyo gikadho molo jomoko. Mano omiyo Kenya penjo mang'eny ni ere kaka county achiel kata 2 kata 3 nyalo bedo gi scores moingo national average. Aparo magi gik mabuogo jo Kenya momiyo neno ka ji wuoyo mang'eny ni nyaka bedie ni nitie makosa moro ma penjo ni ok en normal kaka mamoko mosekadho. Chalo gima kata chalo gima kuo mar penj ma ne waparo ni matiangi jaduong' mago hadhe led sai mondo ketunya kama okwe nyotie chalo gima duogo. Erokamano ahinya awinje yo makar Zabro na wange kiwinjo kata mana gima Andiwo Bondo wacho ni dibed ni counties mamoko katimo penj kata mana malo counties mamoko dibed ni mane kuo penj akeni in pachen mane kaluwore gi duoko mar penj mar KCSE mar higa mokalo. Erokamano Sharon. Penj titimoga ni wadwaro timo gimiluongo ni measurements and evaluation. Wadwa ng'iyo ni nyithindo gi osepuonjgi to giseyudo ginyalo yudo grade mane to grades go kosetimgo measurement and evaluation itiyo ga godo mar placement. Decide ni okay ka mar class 8 cha to decide ni koro nyathini oseyudo max 400 onego bed ni odhi e national school. Ka en moro mo nyalo dhi extra county to yudo max kamae. County schools kamae nyaka sub county schools. To mano be matimre ka class 12 kae. Nyathi moyudo A mago nyithindo mo wang'iyo ga ni magi dwaro no bed laktar, obed engineers, obed architects gi professional courses moko matieko higni mang'eny go, madwaro somo mang'eny go. To ng'ato ka ng'ato nigi grade ne nyaka ng'at moyudo D cha kata D minus ng'ano ng'at moko fuo. Nitie courses miluongo ni TVET monego bed ni jogo dhiye to chako tiegre mos nyaka chieng' moro gilony e course ma gisomo no. To kochopo ni koro nyithindo be okalo, mano be ober nikech janyuol katero nyathi e skul to tero nyathi e skul ni mondo nyathi odhi okadhi. Skul jopuonj be ka puonjo to puonjo ni nyathi odhi okadhi. To kata kamano kalo no to ok ber kokale gi yo mok ber. Emomiyo nyaka ne wachak timo penje Kenya kae higa ka higa yudo jatend migawo kata Minister for Education matinde waluongo ni Cabinet Secretary for Education kalando results nyaka ne nyiswa ni magi results mowuok to magi results ma jok manyokwelo nyotimre. Higa ni waneno ka jatend migawo mar somo miluongo ni Ezekiel Machogu owacho ni onge kama ne giyudo ka kuo timre. Mano ok nyis ni kuo no otimre. To be ok nyis ni kuo no timre. The same way ka ji tugo adhula kata mpira ka ok ochiw red card ok nyis ni mano koro ne onge rough game. Seche moko depend mana kaka referee timo. To results mowuok ni ji ochich. To ok ni ji ochich kabisa. En nyaka od bura ma seneta winjo ni sani koro committee mar education dwaro luongo jogo mane shughulika gi wach penj ni mondo nonie ni penj ni en kare koso ok en kare. Nikech kadho to ber. To ka ok en kadho moro ma long'o cha dhi njawa oko. Seche ma nyithiwa gi chako wuok gi karatase go kata Kenya kae ka gidhi godo oko to ibiro wach ni ka en certificate moa Kenya mano KCSE no mano ok watambua. Mano timre go ndalo moko mane waji a India somo ne berie to ji ne biro gi degrees
koa India to nochopo kama ji nochayo degrees go nikech ne yo mane yudo go. Koro wadwaro ni warit gima iluongo ni authenticity. Osetimre nyithindo go oseyudo certificates to kwanyal wacho ni koro nyithindo go kwelo kata ok kwelo. Gima odong' en timo gima iluongo ni postmortem. Wa analyze results gi. Wa penjre postmortem itime various levels. Schools bro timo that postmortem. Sub-county time, county education board be time. At the national level, the national bodies ka Ministry of Education be ni time. To wa bed gi results mwanyalo ng'iyo ni kama kosa notimre. Waswahili wacho ni kosa si kosa bali kosa ni kurudia kosa. Wang'i kaka wanyalo geng'o mahiga ni kik timre gimodong' kik timre. Me emomiyo wabiro gi gimoro miluongo ni CBC. Okono beda donjo ya CBC sani. To CBC king'iyo kata maklas auchiel cha. Assessment nyo bedo results nyo olandi. To results ni be konyiso ni ng'ano mokadho kata ng'an ma orem. The reason en ni Kenya wasebedo ko concerned gi wach exam to the extent makoro wamiyo ji pressure. Seche mwamiyo ji pressure cha jogi timo namna kila namna mondo ging'i kaka ginyalo kadho. Principal nigi pressure, nyathi nigi pressure, and society be nigi pressure. Dong bi parana ne miga mar somo bende gayo kata mna pressure mabende wacho nikech kata mna kineno kata mana okang' mar tinde kata mna kiduoko mag penja hinya madongo wantere KCSE KCP kaka chon. Kinde machon chingen jatend miga na mar somo na wuok to wacho ni school no bedo na mabokuongo, ma obedo na mamokuongo. Wang'ni kata mana nyathi mano bedo na mamokuongo nokoland. School mano timo maber nokoland. To mano ok nyis ni jofuambo kata jo piny ok bi manyo na ng'amotimo maber. Kodwa manyo piny kae nyaka watim gimiluongo ni competition. Kidhi e interview matich nyaka nyisi ni no bedo number 1, ng'ama bedo number 1 emeka warado ji ariyo wakaw ji ariyo. Kamora amora kata dhi back to adhula empira nyaka wang'e ni ng'ama oyombo to kata ligi nitie number 1 2 3. Koro sani wacho ni ranking ni mane kelo ranking ne kelo gimiluongo ni negative pressure. Koro negative pressure ni ema gitemo golo. By not lando results go, one to put one nyalo gadhi buangi ni ka school ni min grade 10 to moro do min grade 8 then moro ni number 1 already one gi that ranking mwang'eyo ni nyambari ya no loyo Kenya kae to wang'eyo ni nyathi kama be mano mbita chande ema ne number 1 e Kenya. Koro ranking per se oken the cause of kwelo. The causes of kwelo ng'eny to emonego wageng. To nitie reasoning nitie belief moro ni kweli nokwalre. Nyalo bedo nikech last year ne en higa miluongo ni transition. Seche mantie transition from one government kata one president to another gik mako timrega. Koro ne nitie Keru Uhuru ne retire to ne jatend Kenya miluongo ni Ker Ruto dodonjo gi Ker Raila be dwaro donjo. Koro ne okwang'eyo jogi no kong'eyo ni ng'ano madhi kawo telo. Lakini Zablon mana kai kima kuma na paro makamano wawinja ne pacha andiwo bonda andiwo kinyal muna winje yo makare. Ntiere weche mag ranking ka iwinjo kata mana inyisa ni walale matin kata kamano biro duogo ire. Kiwacho ni ntiere paro moro mabende ndiwo bondo no wacha hinya kalure gi nitiere counties mabende notimo makare. Wach kuom ranyisi Nyanza bende mang'eni skunde mag Nyanza thoth gi notimo makare. Okang' mokwongo wawinjo ni skul kaka Nyambari ya koro noyombo kata mana skunde mamoko mabende wang'iyo godo Kenya High jowinjo ng'iyo starehe dibed ni kata ka skul matin owuok oko motimo makare. Koro mano ilieko ni ntiere kuom mar penj nikech mani penjo mabende oganda sebedo ka penjore. Nyambari ok school martin. Nyambari is a national school. And Nyambari ni categories mek maranda giri Kapsabet school moko ma national mano ng'aw ngas bobe national. Koro koseket gi national ne gisebet ka gitimo maber. Seche ma gitimo maber no kikwang'i ni Nyambari yako timo maber ni mago jokisio timo maber. Nyithindo mokalo kacha ng'eny gi be gin nyithindo mokaw from all over Kenya. The big majority of nyithindo moa kanyo man kanyo gin jokisii mana kaka mara nyudo ka nyithindo mang'eny gin joluo kata maseno yeto tingo nyithindo from all over Kenya. Gima kelo shida ahinya en skunde moko mathindo e piny Kisii manya neno ka ji ywak ni skunde go okadho nadi. To wapenjre skunde matindo onge right mar kadho. Skunde jopuonj gin the same. Syllabus is the same. To secondly skunde go be osebet kaka nyalo ga produce ng'ato kaka alo badhi bedi doctor. Ng'ato nyalo somo alliance to kudhi university. To moro to nyalo somo ya ora chuodho mixed to dhi university bo bedi lecturer kata engineer. Shida en that mean grade. Yudo ka school owuok e mean mar 5 kaka manyo wacho ni Mobamba secondary owuok e mean mar 5 to the mean mar 9. The question is, can they sustain it next year?
iyudo ka skul kaka Rigoko owuok e min mar 5 Rigoko be ni Kisii owuok e min mar 5 odhi min mar 9 skul ka St Thomas More St Thomas More Yang'ombe school mathin yes owuok e min mar 5 odonjo min mar 9 St Gonzaga mago e skul noyudo kata mana min mar 5 dong bende wachoga ni jopuonjre bende opogore kata mana yot mar winjo wach bende higa ka higa iwacho ni jopuonjre bende opogore kata normally gik mane timre ga skunde matindo go nikech nawuona some skul matin inyalo ga yudo ka ji nyalo kadho to ibo gi ji abich jauchiel kata japar moko to kama ochopo ni ji 100 odhi oyudo mean from B- to A ema koro kelo chich ni kudit bini negi yudo leakage moro to wan to ok wanyal judge mano kane giyudo leakage makosa ok en margi makosa en jok mane timo monitoring remember ni ndalo mane timo penj ne ntiega multisectoral team mane timo monitoring everywhere and structures be no seketi it means ni there was a loophole somewhere kuom jok mane wuotho gi pesa sirikal katimo that monitoring to skunde gi to ka skunde go be notimo ginene notiyo matek boyudo min ma ochiko ok wanyal tuono gi remember ni nitiere policies moko ma ministry gi TSC no biro godo mano o improve grades policy kaka ma delocalization wan kaka union no akwero wach ma delocalization to bang'e be nwaneno berne en gi berne to ne gi rachne berne en ni japuonj kaka in principal e gweng kanyo ni bedo lax ni ne jo gweng BOM jothuru parents gi jothuru koro you cannot do more to koro ko goli boteri kamoro tineno ni jogi ka mes to ginyalo riemba tich koro ichako tiyo delocalization en gi positive aspect nikech igoli kai titeri kamoro koro jok manogol gimana kaka nogol Boaz ogole Maranda to tere Nyambaria structures manoketo Maranda ka imodhi to keto kocha ka koro shida ne wuok ka jowa mabeyo ema nigolo titero kocha seche moko be no nyalo ti delocalization no nyalo ti kode mar kawo jok moko mane underperforming ka dismissing them tikawo gi tidhi pando gi kuonde moko koro kane en underperformer lese kata Kisii to kete Luo Nyanza kai he is still going to underperform to ngama isa performer kaka koro Makanga manotiyo Barding to keto Barding obedo school ma jijalo wuoye bo gole botere St Anthony to at St Anthony yudo ko mix football giango gi academics football gidhi gibedo number 1 Kenya mangima to academics begin gi min man malo koro sani igore kidhi yala koro nitie ga kaka telo luo ng'ato to ng'ato nyalo keto structure koro delocalization no it is one aspect ma be okonyo go skunde ma jo Kisigo nikech iyudo ka joluo kata jo mwamoko mane beyo okaw to ter kucha to jogi kande ogolo ter kuonde moko koro seche mowacho ni gitimo nadi to wangi both sides wangi ni they know me gi personnel mabeyo then there is the issue mar employment seche matinde employment itimo gi jo BOM ni ng'eny jowa manyo skunde mabor borgo to kanto koseyudo school iseyudo skunde mathindo go gidwaro tiyo extra hard so jopuonje be notiyo extra hard but penjo maneno ka nitiere nang'o miyo ni Nyanza to ok gwenge mamoko ni Nyanza kotimoga maber to nitie shida to Nyanza ok en mana ni koro Nyanza ji ko ng'eyo Nyanza to panyo ne ndoluo Nyanza nitie gima PC Kaguthi no describe the deck ne nitie Luo Nyanza to ne nitie Kisii Nyanza to ne nitie Kuria Nyanza but mostly wanga gi Luo Nyanza and Kisii Nyanza Kisii for a long time ne ji chich kod gi ne gi kwalo penj to mano ne chich to nitie to ing'oni mano en opinion seche moko can be used bobed propaganda to kane ngire Magoha odonjo e migawo mar somo en owuon ema nobiro gi structure more reduce watch mar theft make exams iwinjo to ndalo miluongo ni ng'ato ne nitie dentist moro miluongo ni Kaimenyi Professor Kaimenyi ndalo go es ne chodhre kila mali Kenya mangima to sani kochopo kama ne ngire Magoha odonjo enek to nokete gi Matiang'i to Matiang'i noloso structures magolo kuo notiyo gi policy ma delocalization chama TSC biro go kawo jotelo mabeyo tero kocha notiyo gi Ministry of Education kero funds kucha pesa manoter kata Nyambaria kende mar infrastructure ne a lot of money skunde mathindo no mia ginene nobedo gi meetings gi Kesha ma Kisii to wacho miyo gi nafas mar gine jopuonj koro kido ka nafas mar vacancy mar puonjo
is not as a crisis Kisii Nyanza kaka en Luo Nyanza. Luo Nyanza wal miss jopuonje. To kucha negi bridge that gap. So there's those structures matiangi be notimo. Iwinjo. Mar miyo gi jopuonje medo gi omuomu mar infrastructure wuotho area no keto ginene then keto riot act ni mondo jogo ti. Koro jogo no chako tich. Then oket Magoha kanyo. To kane matiangi wuok to Magoha no biro as no before Magoha nitinga to ni Amina Mohammed obiro briefly as a minister for education to nikech wach CBC cha nentie winjruok no giwinjre wach CBC emami okele ngire Magoha to Magoha mae en laktar maduong to nowacho ni okochuno nyaka nyaka yud A wawere gi gik miluongo ni stupid A's go nikech nyathi nyalo kalo kamora amora idea moro mikawo nyathi yudo clean A to kose yudo clean A mo yudo physics A, maths A, biology A, chemistry A to en koro kodwa dhi timo medicine odwa timo sales and marketing ticha ko penjre diriyo iwinjo onego bed ni wanwang'iyo ga ng'at mose yudo ga A my direct medicine kata engineer koro kanye michako chichgo wachak ng'iyo jogi ni be ginyalo gidwaro timo courses ni wacho ni timo go nikech nyaka sani wenge waburo mana bedo ke kwa keto ka gidonjo e mbalariany yes ka gidonjo e mbalariany yes to koro ka gine no gimoro kotimre ochala Honda gid kweyo no ochala Honda ok inyal pande nikech en gima involve society kata kokiwache ibiro ka jatich wache tibiro yudo ka nyathi achiel moro bro wacho ni max to wayudo to ma ok en mara iwinjo tibiro yudo kata jopuonj moko ma ok winjore gi principal be biro dhilande iwinjo koro ana se wuoyo gi jok manodhi nono penj a few of them ne complain ni no duoko mane biro nyithindo nondiko the same mano eskunde mage okni school seje mino no penji no Kenya National Examination Council KCSE manyono nene donc kiwacho ni same samoro kama mnago wenge iwa nyalo wacho ni gwenge kaka mag Nyanza imbo mar okay seche magino no chato ko leak center you don't seche in an examiner I've been an examiner before seche mine examiner chetimi bundle ondik mana code yeah tinyalo suspect nikech nyingi seche mangi neno nyingi Sharon ngane ne Otieno tingo ni mai to that does not mean Magoha gine seche ka gingeny e kinyalo geni mai Luo Nyanza ka gin kwamboka giri tingeyo ni magi Kisii karamna kwamboka karamna kwa podi yudre mana bure Nairobi to koro yes gingeny koro kingiyo ka center gina 100 to 70 gin kwamboka gi mora tingeyo ni mai Kisii to ka gin Njeri giri tiparo mai could be Ngandu giri or whatever koro there was that complaint and maro malingaling complaint ni ene ni papers momi script ni yudo ka answers were the same points be opangegi okotem kata wilo iwinjo machalre but remember ni examiner ni underpaid wan kaka union as kupetwa sego koko ni mondo majogo medo muom police likalo kuinyi nyaka jo CRE manyogo koko bagi nano kana gidingani yes koro yudo ka inumi papers ting ichich ni yawa to jogi pachi gi chala nyithindo marude kada nyithindo marude isedo nyithindo marude katimo penj donge do yudo ka chelo yudo B+ ta chelo yudo A-, achelo yudo C ta chelo yudo C+ donge yes to magi to chacha nyithindo marude ma patch gi just the same kendo mo yudo kata rude koro the problem biro kama in examiner okinyal go koko nikech kidhiko koko ji complain ni tero kucha to tendigo ni as teach gi paper gi bundle ni what will happen in a process ibro wachi ni we nono monde wachak nono kaka jogi okwelo penj koro that process no emok gidwaga awange makama kaparo gi kanyo inyisani andiwo bondo kendo chako duoke na ndiwo wago ni mosa hinya kaluore gi ng'ikruok mabende ne yudo pod odhi nyime gi twak ka mano kaluore kod kadi bed ni KCSE mano mar higa mokalo ne okwal mathoth bende wased twak ahinya kaluore gi ranking mag sikunde kinde machon ni neno kramna ka jatend migao mar somo kana chung na wacho ni nyathi ni otimo maber nyathi ka nyathi makama no yudo grade makama ene namba achiel e school makama wan kaka jafwambo na miyo kata mana yot wangne styles kata na mag lando duoko nwaneno kata na mag grade auchiel duoko makama gitere school bedi pane magi gino kenge manyalo duoko kata mana dwaro mar kwalo penje skunde mopogore Pero como na I think atimo mosenya ne ani ng'ikruok mar mbui na neno to okawinjo maber kata pan nyewu ya winja koro sanda winjo maber gima paro ni nyalo timre ni
lendo kata mana piem keto skunde ni piem kata mana ranking nyithindo kata skunde to kane ka golo wach ranking to kane ka gimarach anene no gima ber nikech en ema chien kane to no dwa kelo piem obedo matek kabisa e sekta ka ma jopuonj sana ne laro ni nyaka skunde bed number 1 koro ne samoro gidhi e yore moko mag peny maparo ni japuonja wange temo lero kanyo samoro kaka jopuonj temo kabisa mondo gimi nyithindo yore moko ma ogajore ma peny mag kadho penj koro kanogol naparo ni golo ranking no to en gima ber nikech koro giming'iyo maduong' ahinya ni nyithindo somo mana kaka japuonja wacho alicha nyithindo somo to gima nyidwani gi cover makoro gin ready mondo gidhi e level machielo to kinde kama chano wang'iyo ni nyithindo nyaka nwang grades to grades samoro nwang'o grade A to content mar grade ni gima ni e onge wadwa ni mondo kata jonyuol mondo kaber to winje advice ma jopuonj miyogi ni jopuonj ma genuine wacho maber ni nyathi onego bed ni iwuok kaka koro nyewa ni e level mar secondary ni owuok ka en gi skills motegno ka en gi values motegno ka en gi paro moridre ma kodhi e oreya machielo donje university donje mbalariany to donje college onyalo timo course modwaro kata course mokawo cha motieki machieng' moro koyudo tich to tiyo ng'at moro mok nyal hinyo ji gi tijeno ineno ka nyicho ne kaka koro ni piem ni mal ahinya to nochopo kama koro kata penj ne nyiew samoro japuonj nyalo wacho ni samoro yudo ka joher teachers pango mana laini gi jonek go dwaro na yo negotiate mana ka gidwa nyiewo papers apano kane waziri Matiang'i to gi let mago ano tieko man winja ne waweyo ni kuro sani ng'iyo man nyathi mwa focus on to konego wa focus on nyathi no nwang'o grades moko nyal support kata grades moko nyal tiyo go mbele koro naparo ni kar gine kanyo kar ranking kanyo danyalo support sirikal kata nyalo support ministry ni to konego wadogie wang'i mana ni to nyathi oyudo ang'o gima oyudo ni to grade ne majinin to grade moyudo ni ang'o mani e iye en gi skills mage en gi values mage pache otegno marom nade jopuonj paro kaluwore gik motimogo ni koro nyalo timo ang'o kutieko skul kutieko level mondo donji e oreya machielo erokamano ahinya be nyaka gisani kaluwore gi okenge mopogore opogore mana kaluwore gi oganda mamoko ma bende wacho ni penj ma kamano kwal bende noneno ka od bura mar seneta ahinya nyaka kaluwore gi kamiti mochung' ne weche mag somo kitelo kata mana kotagi koda jakom margi mong'ere kaka Jonyuto bende koro wacho ni gibiro bedo ka ginono penj mar KCSE kapo nono ni kuo ne otim akia ni in kaka Zablon Awange jagoro maduong' mar Kupet bade ma Kisumo bende paro ni penj ma kama owinjore onono mago duoko mag penj to kinone ang'o manyalo timore bang' mano? Yes, apodho ma wach no penj no ne obeni nono. It is normal whether okwale or okwale we need to analyze the results. Ema duoko manuono nonro no ema biro konyo gi putting structures mondo kik watim makosa kata wa improve on kama wasetime maber. To no dware ni ochako right from the school level. Ochako at the department ka un department ma humanity ka department ma science ukungu romo then the staff be romo then ka staff oseromo nyaka malo kulto nyaka makolo senate be dhi rome to sani to kol ma senate to romo nikech koro nitie chich ni KCSE ni dipok ni nokwale to kose kwale to ng'i kaka wanyalo geng'o structures. Remember ni kane Matiang'i biro ne ntie rules manobi nek nobiro gi rules moko mane go examination act. Examination act ni nobiro gi gik moko mane ko yudi kikwalo penj tichulo fine masache million kata par kamae tinyalo tuwe higni 10 to mano nokomono wach mar penj kwalruok. It means ni with the legislation pod onge gima konyo malich. Though legislation was one step. Gima nwaneno gi that legislation and victimization. Inyalo yudo ka ng'at moro, principal kata japuonj moro ochunge to bedo dismissed ni nokwalo penj to ne ng'at ma innocent. Koro because of that this victimization emano decide ni koro jogi odhi mos. To kata kamano it is not proper to examine a student and then ukelo ni penj ni ikwalo. Mae dhi affect
jomoko manyokadho maber cha ka nitie skul moro manokadho kata nyithindo moro mokadho maber iwuok gi C ni ma ginin kata B+ ni ma ginin to ng'ato nigi A moro ma ok ginin odhi affect nikech koro kata kudhi e courses go nafas gi tin koro in ituoni nafas moro to in gi B+ minyalo timo course no to ng'aja A- kata A plain moro ma not qualified ni odhi timo course cha to kata kamano kosedhi the rate of failure be pod ng'eny mbalariany kucha waseneno kata comedy moro ma is going round mar japuonj makwano miluongo ni Professor Carl obira ni to chako introduce kwano to nyithindo cannot even imagine gima koro gini nitie koro emomiyo wawacho ni Senate onon wachno osenono wachno to obed gi structures ok wanyal bedo ni higa ka higa wawacho the same thing mayo KCSE ok en exam kende mitime Kenya kae wan gi penj kaka KASNEB giri nitimo wan gi examination bodies kaka IGCE giri timo to nochopo kama ne kan watimo KCSE ni ne nitie ywak moro kanya nitimo paper miluongo ni biology practical ne ji ywak ni yawa ok en nyithindo gima ok ginyal timo ni penj no nobedo lifted from penj mar Cambridge ma jo class 6 grade 6 ma Cambridge timo to wapenje ni ka jogo lift paper chal ne gitemo measure the thinking abilities of nyithindo gi sani koro kaduoko nyoko winjo ko wach ni biology jorem pod jo kadha it means ni nyithindwa gi must be tested on what they can have learned gi gima ginyalo kaka ginyalo think for the future preparations to kata kamano it is not the reason or the rationale momiyo mondo koro CBC cha wawek assess nyithindo properly sani nino ka nyithindo parents nigi shida nikech ka nyathi okelo report to ile nomna ni approaching expectation beyond expectation average koro ngoni mano is not gichak miyo nyithindo marks nyithindo chak miyo gi marks gi but we cannot just decide nikech koro penj ni ma Kenya ni kwalre koro nyithindo mabiro bang'e ok bitimoga ok bibedo gi marks grade A no nitie kaka oketo ga self esteem of nyathi bedo malo B C+. The same way grade D nyalo miyo ng'ato bedo matek tiyo matek bang'e in life by iseneno jok ma noyudo D plane some of them gines jotendwa e serikal kae to ok nyis ni kara ni ka the fact noyudo D cha ok nyis ni onge ability moro iyudo ka gine magidhi gi yawo biashara madongo gine magidhi gibedo MP kata gibedo senator kata governor kata mana ni kinde machon kata mana nitiere kata mana skunde mane miyo X manyiso ni skul makamano nokwalo penj tinende ni pok wawinjo kata mana skunde makamaka kendo bondo kinyalo mana winjo weyo makare en extent mane makata mna od bura mar senate nyanya committee mochung'ne weche mag somo ka ginono penj makama bende exams nyalo bedo recalled in that kata mna inyalo thich oko duoko makamago yaban mano gima chiko yie kendo en wach makare ni kopo ni giwuotho around ma giwinjo gima jopuonj wacho giwinjo gima joma ne ni examiners manye nono penj kata mija no seto penj bende wacho giwinjo weche ma samoro other stakeholders bende wacho magi confirm ni nitie kama nye penjo kwalgo achiel kuom yore ma ginyalo recommend mondo lu en ni skunde ma are affected penj nyalo bedo recalled mana pano se timre before to nyalo timre sani ni nyalo kona penj nyogol ka to kara nyogole kane ok wang'eyo ni nitie makosa moko kata ni nitie kuom ne nye poko fwenyre ne koro se fwenyre ni nitie kuom koro nyaka yudi yo moro ma ikawo go duoko mondo kok nyal non gen ko se kawe to bende samoro ko nyal bedo cancel edichiel nyaka dog non school no inya nwang kata na within a school nyalo kwalo penj to samoro candidates te are not affected kata candidates te ok nyalo bedo culprits koro inyalo migi thuolo ne school no bende tako non kendo konon mon wang ni jogi no kwelo samoro penj mar nyithindo mamoko gi ema bedo recalled to samoro school te nyalo bedo cancelled to gima duong' ahinya ni mano kotimre to they affect future mar school no to sama they affect future mar nyithindo go nikech nyalo migi thuolo ne ginuo to samoro gino gibedo immediately jomoko bende biro luor dok nuo ma samoro koro onge certificate nyalo kata dhi go mbele mano emomiyo achiel kuom richo mag kwalo penj ni kopo ni serikal onyono tiende motegno mofwenyo kama nye penjo kwalie mo cancel the exam to nyathino is affected for life masa moro ko yud thuolo mo yudo kata certificate ne moro to samoro bende kata kodoko nuoyo
to bro nuoyo very low esteem, bro nuoyo kako do ngama feel embarrassed, ma mondo chako concentrate motim penjo yo makare be koro piot. But ana paro ni mondo nono dwanwa non kabisa, penjo dwanwa non kabisa from testing, kaka ne develop the tests, kaka ne pango penj, kaka ne timo manage penj no, kaka ne marko penj no, manyaka koro chopo kama gole results. Mwayuda de yo moro mwanyalo loro ko kamora moro maturo di bedie ne penji di kwal kendo in future nikech kopo no kwatimo mano to gimega puonja wange wacho no bro chando wakabisa ni nyithindo ma ok qualify for programs mane magi mimiyogi ai da gidedo ka program ko tek mo ginyal war gi cases moko samoro jomoko se mithuolo ma timo medicine tamo gi timo magi we kata ka gitimo magi tieko to giwuok doctors moko ma half baked nikech odie course moro mohinge maka koro miya kata kucho nyalo bedo kata surgeon kucho paka maka koro miya kata na appreciate ni mondo operate on to mage doctor je manego kora para ni mano gima nyaka wajiw kabisa ni serikali onego yud yore te kata kaber ana para onego bed multi agency ko bed senate kende ge involve all the agencies mar around education mondo bed gimoro ma comprehensive ma kotime to adloro wach kuono kano timre adier once and for all. Kamoro kenda do wacho kati machiek charon kama japuonja wange uweja ni grading mar assessment mar CBC gikora taneno ni samoro duoko grades cha ok nyal konya ahinya but kopo ni jonyuol kata jopuonj feel ni grades onego duoki to gima duong' ahinya let us not celebrate grades ni nyathi onwang'o mondo wa promote kata wa improve esteem mare wangini to content mar eni and kanyo mian ahero go CBC ni wan gi thuolo mar hwenyo gima nyathi nyalo wan gi thuolo mar hwenyo gima nyathi ong'e wan gi thuolo mar hwenyo gima nyathi ok nyal kendo wan gi thuolo mar hwenyo gima nyathi nyalo timo kendo wan gi thuolo mar ng'eyo ni nyathini apart from somo character development ne chal nade to gik mamoko manyalo konye e ngima kaka life skills onyalo betie nade anaparo ni gimondo wa focus on ni kwatim assessment to I explain ne jonyuol all these dimensions mag education kata mag assessment ni nyathini skills makoro berie en mag values value system ne chalo kama nyathini nyalo bedo gi in terms of practice onyalo timo gik moko mamoko iluongo ni extra curriculum gi mondo mi koro kwase hwenyo yo moro monyalo identify through that wanya yudo talent ma nyathini mondo wanacha that talent kata wayudi yo moro ma koro chopo junior school wachako yudo go pathway ne makoro chomo go career chon moko ni nyathi tieko school sani japuonja wange nyathi kore ko kazi ko setimo form 4 ni baba atim ang'o nya nwang'o atim nya yudo dia atim nang'o aparo ni opo ni watim assessment maber to by the time nyathi tino gidhi junior to wachako mana guide gi their career pathways. Erokamano ahinya nyakoro mga jwanga parni mar mondo mi ibed kodwa kata mana mar mondo iriwri kodwa e twak makama ioronwa ote namba mag ote machuok 336 mbui mar Facebook bende do achiel kachiel mondo Ramogi TV. Tudri koda bende mbui maga Facebook, Twitter iyuda @sharon_ngao mar mondo mi isume paro ini neno nade duoko mar penj ma bende nochiw juma mokalo gi jatend migawo mochung' ne weche mag somo kalure kaka nyithindo notimo penj bende paro ni penj makama ne okwala makalure gi paro mopogore ma bende osebedo kamienjo par ni od bura mar Senate bende lieko ni gibiro bedo ka gitimo nonro mano committee mar od bura mar Senate ma bende ochung' ne weche mag penj koro gocho ni gibiro timo nonro mar neno ponono ni penj mar KCSE mar higa mokalo ne okwala kata oyo yena mar mondo meka uyo mokwongo nyakwaro mga jwanga kaduogo gi ote magi mar mondo mi awiji bende paro ma bende ichwalo kalure gi thund wach marwa kikidhi mabora. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone. Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda amako tipo kendo akete mbui kaeto arito ok en kayiem ka oyier report mara abiro yudo $1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch,
bede kind joma kwongo lande. Download the Citizen Digital app mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital app en namba achiel e keyo weche manyien. Amringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka uwe. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kalusiapi. Jatelo, report achiegni kelo ni. To nitie nyarkochia. Apenyi, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanisa. Kendo ni kod chia. Poka luongo ji. Mae kik bai. Nyarkochia. Saa 1:45 mar otieno, tich abich. Mana e Ramogi TV. Chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahero makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa Mitmaratari wawacho ni mitasali pekmeli watio mate kijokanyana nyando atinyaka milambo. Lungani DJ Local Instrumental one ma one tie. Lungani Ninja the Entertainer to ma and Ramogi Night. Ramogi Night. Teacher Beach sangwen otieno. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, so obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Nyakora mugejon kamoro mora mintiere machiegni e okang' mar ariyo. Aneno kanyo koseromo saa 2 e wang'e. Wantiere twak ka twak e chenro mar upiny mabendo pod wadhi godo nyime nyaka rom kanyo saa 2:30 mar okinyi. Okinyi ma kawuono pod nonno kiriwori kodwa thundu wach mabendo watwake en kaluwore gi penj mar klas 12 mar KCSE mabende nochiwa yanga juma mokalo. Penjo en ni bendi paro ni KCSE Nokwal kalore gi kwana mago mag A's mabende nowuok kwan mag sikunde ahinya sikunde mabende kosebedo katimo makare ahinya mabende wang'e ni otimo. Ano ka ote magi bende nitiere parni mar mondo miornwa ote oronwa e lai magwa mag ote machuok 2:6 mbui mar Facebook bende do Ramogi TV. Adwaro somo ote mabende ioro nyakwa Ramogi ajuwanga ote mabende ibiro bedo kikonya somo kata mane wang jowi mari kanyo mana kwa nyalo yudo moko kuom ote achiel kachiel. Riga no dhiambo iwacho ni penjo Nokwal iyudo ka nyathi yudo A-plane to kodhi e mbalariany to otimo education orendore gi courses kaka mag engineering. Ote machielo en mar Eric Okeyo Kizito mabende wacho ni Sharon adira makende en ni penj okwala fwenyore ga seche ma jopuonjre odonjo e mbalariany. Nyithindo ma okwalo penjo moyudo duoko maber kodhi timo course mar thieth kata mna mar bero. Bang' dwe achiel to giyudo ka tek giloko course. Michael Dibuoro iwacho ni penj no kokwal an kata chon ji ne kalo penj jomoko bende ne fail koro kane. Mana kanyalo yudo paro machielo mar Maureen Kethi iwacho ni Sharon chalo ni nokwale yawa tho mane ni pachi kanyo. Kennedy iwacho ni Kennedy iwacho ni jalony no akwaye mondo owachie kuom Luak Girls. Per duoko mar Luak Girls mdabro bedo katango ni kanyo. Jazian iwacho ni wuok e county ma Siaya to kaponi giyudo ni ne okwale iparo ni ang'o ma ministry dhi timo. Antiere gi Awange ka mabende en jagoro maduong' mar Kupet bade ma Kisumo odhi bedo kod duoko. Ajwang Thomas iwacho ni Kenya ka joma kwalo penj e mideo kaka joma tiyo matek to kiremi yudo zip lane
ok dek kata mana winji wacho ni wuoro sana mana kinyalo peket na duoko mar penj mano mar skul mar Ng'ia Girls wayudo ni nagitimo nade neno ka achiel kuom mwaka kuom joneno magwa wacho kanyo mano skul mar Lwak Girls jal moro bende wacho ni dibedi nagikwalo penj mana kinyalo ket na duoko mag Lwak Girls imbede ng'iye skul mar Lwak Girls mantiere county Masaini neno kwan mar A plane nena achiel A minus abich B plus 29 B plane 75 B minus 101 C plus 120 mano skul mar Lwak Girls kwan mag jopuonjre ne en 321 manyiso ni nyithindo go duto te biro bedo ka dhi e mbalariany mago mag piny owacho keni awange mana duoko mag Lwak Girls ni mana kinyalo dose anno ka achiel kuom joneno marwa omulo ni dibede nokwal penj e skul mar Lwak Girls Malwak no kamane ka gisebet ka gitimo that is actually a normal curve yes remember nini nitie gima miluongo ni entry behavior entry behavior gima ji chich seche moko ni skunde mathindo thindo kaka ma mention make not only KCSE but other areas any school ni nyithindo modonjo kanyo odonjo gi max mathin kaka 100 kata 200 remember nitie gima miluongo ni 100% transition ngata motimo class 8 nyaka dhi e class 9 koro ka entry behavior tin onge sa gineni nyithindo ok nyal kadho pod nyalo go ari adek moko kata beach kata par makadho to school kaka Lwak tiyudo ka mago ina county school extra county schools entry behavior ma nyithindgi is very high koro okay paka no kwale ok wanyal ng'eyo lakini that is a normal curve nyithindo go mtawi yudo gima onego wang'e en ni migosi Abondo owacho nango ni student results go be recalled sani ok wanyal recall results bedo ga recalled seche moro ma pok results obedo release cha to chon ne results budho kod setik non December tiri to nyaka mar adek dong biro nikech od bura mar Senate committee mochung' weche mag somo wacho ni ibiro bedo ka ginono to kata ginono ka giyudo ka gisenono ba giyudo to giket structures manyalo geng'o nikech sani nyithindo mosekalogo ng'eny gi osetergi oseyudo tich ok ochuno ni ng'ata mokalo nyaka dhi e mbalariany jomoko idita mondo yud kata B+ to osemanyi ne tich kamoro moko to osenyiew ni kata ka en gari ni bedo promise ni nyiew ni gari osenyiew ni gari moko be osetere loka koro sani ok inyal wacho ni nyathi ni kel results go results onego geng' kapok owuok to ema ne timo ga choncha ema nwuok ga gi ginene nwuok ga gi gimiluongo nango skunde kama okwalo penj obedo cancel to results kosechiw ok inyal recall koro mano nyaka wageng' gima ne ngire the late Magoha otimo gima tiangi ne ber moro ma reducing the time frame kose non gacha that is a time mane principal unde ringo Nairobi timo gimiluoko ni luoko penj giringo gi briefcase neck notow to ni wacho ni jopuonj kwalo penj jopuonj okwal penj shida wuok mana ka ne kucha kacha mantie rogue officials gine magitimo leakage kama set papers osesedo bedo set gine magigolo papers no emomiyo gimoro no biro wach container ma papers igolo gokinyi titimo gi duto by sabiriyo papers te oserumo to ni timo ga paper achiel gokinyi to paper moro itimo saboro in between kanyo karatas nyalo kwalre then kose non to beniri to kanyaka dwe mar adek seche go ema ni timo grading and whatever seche go be ma principal ne ringo gi pesa mago duto no bedo no goal bakoro kete ni time frame cha obedo shortened that was a step in the right direction akendo bondo bede panyo paro ni ka time frame obedo shortened mano mar nono penj nyalo geng'o kata mana kuom mar penj pachi kaluore gi wach makamano bondo ka time frame mano bende samoro nyalo geng'o bera pan gima duong' ahinya en ni sami waloso papers mag penj kata watimo preparation mar test go to gima duong' ahinya onego bed ni joma timo gi kata officers mag bank ayie gi jaduong' wange ni problem maduong' man go Kenya ka ok en kata jopuonj en na body mar exam mar NEC nikech onge yo moro amora ma results nyalo wuok ka jo NEC kata ng'ama wuok e NEC is not involved kata ok lead that process gin ema gin custodians mag penj at all levels kora paro ni kata wanyalo shorten marking but even marking bende ki shorten time mare to nitie okan gi experience nikech ukabedo examiner but the japuonj ta wange nyalo confirm no nitie subjects moko manyaka mim na thuolo madwarre nitie I think recommended time manyaka mim na particular subject kaka koro kene ka gine ka dwa pogre gi class 8 form 4 ka class 8 ja samoro gi tiyo gi computer nikech most of them gin answers gin choices samoro na A B G C inyalo tiyo gi computer to mark ng'en jopuonj nyaka they through all the scripts
Koro naparo samoro reducing the time mar marking ok bi konyo ahinya nikech mano nyiso ni dwa keto pressure maduong' kuom jopuonj matimo marking gi ma samoro ok mi attention ma dwarore e paper ka paper. Time onego wachiw mowinjore for every subject. Maparo ni nek jopuonj matimo marking ong'eyo ni subject ma kama dwaro time ma kama. Gima onego tim ni wabed gi yo moro ma kopo ni wanyalo fwenyo ni problem mar kuoni duoge nek nyaka bed overhaul. To kwase overhaul nek ni wabed gi chike moko kata weche yo moro mwanyalo bedo go strict enough ma ka japuonj osekawo oath ni dhi mako penj to koyud yo moro amora monyalo bedo influence go gi janek kata ng'ama chielo. Yapan mana en yo kaka wadwa manage exams gi mondo wa improve, wadwa manage nade mondo mi leakage sami time sami make ik bedi. Gima ng'e ni notimre maber mabenda yiego ni kama thuolo mana wae malach kind mako penj to gi releasing exams cha to ne kelo ga weche mang'eny. Kita winjo ni samoro ni go ne jopuonj simo ing'eni kari kanyo na gi achiel kende ing'eni kanyo jogigo yudo di mang'eny dang wakonyi loko gi to gichako mana negotiate wajini ni keto mana budget masa moro yudo ni jopuonj ringo mana kaka jopuonj wanga wacho ni ringo dhi loso grades to mano napano rumo nikech onge thuolo ni kobe kigo tiek mak ne to gibiro released immediately maonge thuolo mar manipulation. Koro napano gima onego tim en ni mondo investigation ne manego pang maber ma wakweny kuma problem nitie wadin buche manyalo bedo nosebetie higni 2 mokadhogi kaeto wa make sure ni gini ok chak timre kendo. Nikech awinjo moro kanyo wacho gimoro ma serious kabisa ni samoro ni jomoyudo kata mabandia kata B mabandia ni mideo anadwa jiwogi ni sani sirikal oyawo thuolo kabisa ma kik wabedi awinjo ka japuonj lange wache kadwa nuoye ni Profesa Magoha le tucha no wacho kacha ni koko chuno ni nyaka nyathi yud A kata B ni eko nyalo succeed e ngimane e Kenya kata mane e piny masani. Nitie thuolo malach jomoko biro yudo A ka ginongo A majenen onego bed ni giyudo courses mowinjore gi eno jomoko biro yudo B jomonwang'o C ka duogo chien. En wach maber kabisa ni sani sirikal oyawo yore mag tiegruok malach ma colleges kawo ji nyaka gi E. As long as ni sekadho through secondary education, wawacho ni in ng'ama trainable, ma kumiyi thuolo, kik iywak ni an ayudo C koro gima nyalo timo onge. Kik iywak ni an ayudo D gima nyalo timo onge. Jonyuol bende kik condemn nyithindo. Nyathi kopo nodhi otemo mok onwang'o A kata B manya janyuol paro nego yud cha. To wa condemn gin koro gin joma koro ok wanyal bedo go machiegni kata ok wanyal konyo mondo oyud thuolo mar timo gima chielo. Aparo ni thuolo ma koro mar parsara colleges mag TVET oyaw malach masana pan TVET colleges gi manyo na nyithindo wajiw jotewagi mondo ng'amo kodwango thuolo madhi e mbalariany en gi C en gi C minus en gi D en gi E omany course monyalo timo to biro tiegre machieng' moro chako odonj bende mbalariany kodwaro kata odhi onwang' beda professor kata oyud yo moro ma en go gi osom tije moro kata odhi osom tich moro manyaka chieng' moro lokre ng'ato nyalo konyo wa society. Erokamano ahinya Andi, waparo ni mano en paro maleo. Bende ang'eyo moko kuom jopuonjre ma bende samoro nuoga kata mana sikul samoro noyudo B minus. To wacho ni target mare samoro ne en yudo B plus. Kochako nuo penj oyudo kata mana C minus, weche ma kamago bende samoro jathoro kata mana timore. Nitiere weche ma bende kata mana kanineno awange duoko ma bende joneno magwa na oro. Moko kuom duoko ma bende ng'enygi nalieko. En ahinya nyaka luwore gi jok matimo maber e penj kono stope mbalariany kata mana kuonde tiegruok mopogore mamalo iyudo ka koro course mane bedni ja timo ok otim. Engineering ne ka ok tim koro gi jo samoro laro mana courses matindo man buoye kae. Akeni pachika luwore gi okang' ma kamano. Erokamano Sharon. Whereas penj is supposed to be for placement, the measurement and evaluation. One, we might not know kanyathi oseluong bang'e engineering to rem mano koro take mondo wa follow up kata school seche moko really follows up gimone go no timo sani ayie gi migosi Abondo onego bed no restructure that neck kwasa kane senator setimo uchunguzi departments mako bose timo uchunguzi bo realize ni penj ni noko kwale kata ginene no kwale seche mane itiwe chande emomiyo jonono examiners ne yudo duoko answers ma the same be arranged in the same order
then there is something wrong ka nek no should be overhauled form a new body ma reasoning. Then the same way gik mane ngire magoha kata Dr. Lactal Matiang'i oketo has been thrown to the winds nikech for the first time what work e weche mar kuo in a highest level pok notwaga kamae penji ne kwal renda loka imenyi to no kwatwa kamae mai to koro it's a high level. It means ni migao ni tek ni ng'ato kaka Machogu onego tim reshuffle mondo ket Machogu konde moko monyalo tie kaka administration ni to many ng'at mosetimo puonjo ahole ng'at ma who is strict ng'at manyalo timo gains manote se ket gi Matiang'i gi Magoha can build up on them. But kama wachopeni penj cannot be used for the sake of ningato dwaro mana A for the sake of that clean A. Wayud grade madhi konyowa to wayud grade mabende inyalo assess nikech kidwaro timo medicine oko chuno ni nyaka yud A mondo dhiti medicine inyalo C plane ni dhiti clinical medicine pod ina ibulungi ni doctor kidwaro timo engineering oko chuno ni nyaka dhiti engineering gi A mokwal yud C plane ni no kata C+ ni no the TVET course team diploma in mechanical engineering ng'ato ka ng'ato ni kama nyalo chake maka ipuonjo gi at a lower level mar madhi university at imagine ga ni riek koro ichako ni acha kama at higher level don kar Kenya koro na kwal penj maduong to penj mamoko kaka wacho ni samoro ng'ato no yudo ema bandia to dhi kata mana kar tiegruok mano mbalariany do mbalariany be samoro dhi kwale penj mar bedo daktari makono chopo ni koro dhi kata mana chuo jatuo sindan ichwe yo makare cases maka magi bendo wasenji kata mana kinde mokalo. That is why Sharon wawacho ni Kenya ni kama rach. We are a cheating nation to kidwaro break a society at a nation chak gi somo. Somo ka ise kwalo jose choko kwalo penj ise destroy education ngato nondiko kamano kise destroy education ise destroy the nation to ichako gi kwalo penj nyathini kose kwalo penj bro ng'eyo ni gik moko ikwaloga obro ng'eyo ni gimoro amora mitimo en na kwalo koro wabro produce doctors mabiro gero mabiro nego ji hospital wanyalo produce engineers ndalo moko gik moko ne utene mukre Nairobi kae gikunde mang'eny kudit bini engineers kata architects maneloso gigo nokolonye wechego ndalo mani gorofa mukre to mano timrega mana Kenya kae ukawinji Uganda kata Tanganyika ne gorofa mukre kata iga mokalo ni winjo mano mukore kainya nyabure Nairobi gi Kiambu daraja mukre siji barabara los marach that is epitome of society modi wrong. Wa produce jok madhi negowa wabedi jok manyalo bedo jo adiera to kik wachun maonge wabedi ng'at manyalo produce ng'at thidi timo gimodwaro. Secondly janyuolo weketo pressure seche ma janyuolo keto pressure ni nyathini ni nyaka tim law nyathini ni nyaka tim medicine nyathi nyalo dhi timo ni medicine to kosetimo ni medicine no to kawo certificate no bawo ni sitting room kanyo en odhi wer nikech we nyathi otim gimo nyalo timo kodwaro timo wer kata odwaro timo let's say acting drama ema kanye kama CBC ber godo kori promote that competency gimo herono to kiketo ni nyathi odhi otim medicine kata otim law otimo law no otimo architecture waseno jo mang'eny motimo course to they are not practicing it mano again is wastage nikech ikawo nafas moro ma timo course no iduogi practice kata medicine kata engineer to inise time kama ni setieko koro in koni iwero thum kata timo drawing and design kata you are an artist. As a society we are going in the wrong direction nikech waneno ka kwelo no is everywhere kata sani nitie chich ni sijui elections manotim 2022 chande kata IBC be wacho ni kuonde moko kata wacho ni kwalo penji ikwalo yiero Kenya kai bendo se chiuni Kenyans chuo ni mona biri oko mano kalore gi report mar bad biga mar KBN we are going in the right direction to kata naneno kata mna ka gazette dagi keto ni Kenya is a cheating nation yes to kata jolemo wabro produce jolemo ma ok dhitayo waka maber gibro bet ka giwuondowa gibro bet emasane no kasani wan gi proliferations of church pastors magin tijgin lemo timio gi pesa giwuondo je gi miracles mako magalagala we need honesty a society nyalo develop kantie honesty kanye motero China malo te motero Japan malo bagi bedo first world countries nikech gi deal on honesty to integrity no ema is lacking in Kenya to nego wachake gi education wanyalo chake na gi education wachake gi education wabed gi education manyalo bedo consumed by everybody in Kenya kana somo ko nyathi na somo nyathi jok madongo dongo public schools tinde education is being run by jok ma nyithind gitimo curriculum mopogre
Iwinjo. Nyathini timo IGC kocha to in in charge of education 844 gi CBC kai. You don't trust this education system in Kenya. Onego wabed gi education system in Kenya makata ka nyathini odhi e bigger school to school no be pod timo mana 8 all inclusive kata CBC. The moment we broke back to an all inclusive education system, ma nyathi president kata nyathi MP gi nyathi jaus nyanya somo the same system. Bende paro nyalo timore piny ma Kenya masani? It's possible malaka leadership is duaro lakini ka leadership ok duaro nikech believe ni macha ber IGC girigo curriculum ma ok no ber kara giket education system marwa obede curriculum ma kocha mondo kochuno ni nyaka wadhi kucha. For instance kar thieth kai waseloso thieth bwa promote county hospitals moko bedo level 5 or whatever mondo kochuno ni ngato nyaka dhi India to be treated idhi adhiamla kochuno to sani nyalo thiedhi Kenya. The same way with the education system okochuno ni nyaka dhi loka onego be ni somo ka itimo system wa to system wa ni wanyalo timo ni education tourism wanyalo promote oko already jok matimo 844 gin ma jo Sudan kende to gitime nikech korgi kocha nitie shida gi jo Somalia. Ero kama na nyako mparo makamana wana lunge kendo abonde twak abondo mana kinde ka kinde karamna kinyo karamna kinde machiegni ni nangu meni penj mar KCSE mabende jijacho ga no jathor kwal KCP to kwa winjo humbe ahinya kumare akene de wach nango kaka jalonya ngado rieko mar weche mag somo kabedi para pacha weche kokariyo maja puonjo golo mbele kata kure kadie na Sharon iyo no kaditie samoro ni ngato dio tievo yudo to donje course moro mo dio somo kata motieko kae to jomoko samoro gima base more painful ni apart from duo certificate to meja nyuol ni ahera setieko course manyeba na tem okaw certificate otima full course motieki odio chaka another one masa moro bendo tieki odio chaka another third one kodi yeni mano nyisi ni samoro nitie problem system ka ngato dio somo courses mokade makoro samoro bende ilo ka gimotama ka podo manyo tich to ose ka almost 10 or more years ni no soma nikija paro ni problem wano ni chako no bedo marach ni no grade ma no kine go shwa ni donje course mok ni ikrine kuri ichako manyo gik mane gitim very late mana tiel ba paro ni mano jar kwa tieko wach mare ku mar page ni mal kiri integrity to abro kono ni jima ma kangato wuoke page to wuoke grade majenen to chomo course manyalo timo to ko dimo time no manyo ko de tich kata nyalo yaw tich mondo go ndek jamoko gima kenda yiego kanyo ma japuonjo wacho ni onego bed ni wanyalo yudo yo moro mo improve go public education Kenya mondo facilities mo lack jopuonj ma onge mondo ndeki laboratories libraries kata classrooms matin mondo losi ka sirikal nyalo bedo gi goodwill kata gi political will mondo gi invest education system makoro ng'en samoro inyalo nango ne otimre in most secondary schools ni ng'enyne king'iyo majority of parents warash kutero nyithinde private ka gin e primary to kochopo secondary ka to ji te donje public nikech public system I think system mar public education mar secondary education ni mano maka wanyalo medo improvement ibo nango ni kata koro jomoko dwa dhi e private to chalra chala ibo nango ni koro onge kata na ywak moro na ko kedie kedie public to in gi doubt moro ni odrio mara kae to page bende kwase kone onge kwelo wan gi integrity to bono ng'ano koro gik modenya maber to kadok e penjo mi penjo cha ing'eni gimomiyo kar KCSE ka ni wach nyalo bede matek nikech en placement to professional level en placement en range ma chalo bridge midhigo a career and it is I think almost a life determining stage ni kitieko form 4 tidonje university idonje college kata timo gimoro koro actually kanye makoro determine yo midwa luwo for the rest of you emo nyapan samoro jonyuol kata jopuonj kata nek kaw advantage ni ging'eyo ni jopuonj kata jonyuol bro bedo gi interest kuwinjore nyalo nwang'o thuolo mar konyo nyathi moro mondo nwang'ie grade moro modhi timogo course gimoko wapenje ni en course manyalo timo koso ok onyal timo koro apare moyo okine ka primary kacha udwa manyo mna yo majidonjo go secondary then inwang'o ni kamoro bende king'iyo le kaka opang penj no
en penj ma samoro interest mar kwade nyalo bedo piny kech en nani at least de bro dhi e school maber ki yudo grade mamalo to bang'e no pudi kawo 4 years kod kidhiema kora pan gima ya paro an gi kora ni form 4 ka kata KCSE ka interest ni malo nikech en kuro en kas makota bridge makuro jo matendo gi kose kado to ngato makoyo makuro en go mar career kata professional line mo emomiyo interest ni malo ahinya. Ero kama na inyandiwo obondo awinje yo makarano ka sabende ringo mapiyo kiyena mar mondo mi wakao ote bang ote biro bedo ka winjo pachu mogi ka hinya nyaka luore gi thuond wach sema mayo wawangwa matin mana ko nyalo yudo ote mabende biro bedo ka somo achiel ka chiel parni ote maka magi nyalo oro no achiel ka chiel mane mbui marwa mar Facebook bende ote machuok lai magwa ote machuok redek au chiel no mana kwa neno Lewis Wood Awasi Boda wacho ni kaluore gi duoko mar KCSE results ibiro winjo ni nyathini gi A- to otimo food and beverages. Kenya should tighten the nut in education sector. Ero kama nyakuom ote mari ote machielo mana kanyalo yudo ote machielo mar janeno maro kinyiso nyingi wacho ni niko na swali nilirudia na mtihani yangu inarudi pending shida ni nini japunja wange nyalo bedo kanyiso ni pending ni achiel kuom janeno wawacho shida nyalo bedo kanye Asam Kapio iwacho ni the release results were not genuine penj no kokwala but result mane jogo ogolo oken maradier kiwacho do ken maradier to kichako wacho ni penj no kokwala dongano ki contradict yourself Odhiambo Minda iwacho ni yawa koro no kwale nango to norite gi obila mago kiko itji ka norite gi obila mano bende paro kanyo mar Odhiambo ntiere janeno amoro Sprinkle Cleophas nyingi boro matin iwacho ni gino nitiere kaka nitie nikech onge kaka jomoko nyalo kalo adua atenga to jomoko rem sepwa pero kama nyakuom ote mari ntiere ote machielo kendo mano mar Winslet Achieng iwacho ni jogo duto ma believe ni penj no kwal where were they kane penj go ni kwalo marariyo Cairo samoro penj no kwal what is exactly ma idhi time nikech results are already out and they can't be nullified so jotend somo kotelne gi jatend migao onego be waduoko makare kama nya Winslet kuom ote mare pani ote mar Winslet awange bende kaluore gi paro mabede ne intiere godo ni duoko koro osewuok koro mana minyalo tim gin penj madongo mabiero nitiere achiel kuom jadeno mabede wach ni nowacho ni en yudo duoko mar pending kato di wach nang onego otudre gi principal mare odhi ka ministry kato goch ni nek openji gi momiyo mare poko duogo okonego bedi ni nitie shida nikech jatend migao nowacho ni onge penj manokwal koro ng'ato ka ng'ato nigi right ma yudo results ne gibedi ni withhold ka withhold they are doing something wrong nonego bedi jatend migao wacho nwa seche mane gi release results ni skunde kaka nyithindo skunde kaka kama kata nyithindo kama results gi are not en mana ni gimana janeno marwa mabende nowacho ni noyudo duoko ma pending dibedi ni mare kende koso mar ji mathoth mano bende mare kende and there could be a reason koro kotudre gi principal mare otudre gi county director mare then gi nek they will give him the reasons but it's an isolated case kaka osebedo gi issue it could be an isolated case anang'eyo ni page duto this time not working to results go emokelo shida nikech wayudo ka skunde mathindo okadho ka motamre gi nono kadho nok rach nikech kata World Cup ka wacho ni chande timbe matindo kaka Morocco nochopo e semi final to shida en mana ni koro ng'ato wuok e mean mar 5 ochopo 9 koro wadwaro ni can they retain it in the following year ko kinyal retain you ke 5 to 9 then kinyo entry behavior nyathino donjo gi max 200 kudika dakne gi award no be ni imation nyathini donjo gi max 200 to wuok gi plane A onego be last time no time kama no nyiso nyathi man wuok gi max 180 to yudo A- the most improved wangino kwa winjo mich mabede ni chiwo kama yes no nego nyiso wa ni nyathini otimo kama e no nego gi identify nyathi motimo oyudo kata 200 to yudo plane A most improved kata ko kidwa timo ranking nitie categories monego bed ni most improved school students. Yes mago to gitimo te that means ni gibende gi chich o gidwa timo gimoro ma ji biro nyiero koro asa union wawacho ni ginene wadhi riembo ogwang to nyaka riemb aya ogwang ma riembo no en ogwang mar kwalo penj to ko wase riembo ogwang
to nyaka wakwer gweno nowe ba e bungu. Bas ogwang' mudwa rembo no bende ka wan watieko ramna nonro kata mna kwan watieko twak makama bende biro mna nyiso wa moko kuom okenge kaka kupet unyalo bedo nuketo mar geng'o okenge mag kuo mag penj e kinde thuolo mabiro. Kok kamano wadhi nyime gi tieko chenro makama andiwo bondo kiwinjo yo makare ma thuolo mabende adwa mi mar chiwo pachi mogik ahinya nyaka luore gi thuond wach mabende wantiere godo kiny makawuono. Erokamano ahinya kod wach mokwongo bado nunda ajiw kaka wasewacho ni nonro mondo time maber kendo time makare time auta mabro miyo wang'eyo thuond wach kata thor wach kama ne shida nitie. Koro wakwayo sinet mondo tudre gi migepe te ma usika e wachni mondo nonro tim mapiyo to tim motegno kabisa. NEC nyaka doge drawing board. Anaparo ni sani onego bed ni kata na CEO mar NEC gin gibende gichaka ng'iyo ni to where is the problem. NEC ema wach nitie. Maparo ni gima kwanyal mana wacho no bed started immediately, but aparo ni nonro bro confirm no kuma problem nitie to bang' nonro no wa expect mondo NEC obed reorganized, NEC obed restructured mondo wadogo kama ne matiangi gima go ogolo wachalo gima wadwa dok chien 10 years down the line. To jopuonj tiyo matek makwage ni mondo gimed nyime gitiyo matek to kik gidonji e temptation mar shortcuts. Gibiro ruin future mar Kenya kata future mar nyithindo. Ni samoro nitie temptation ni janek moro dwaro pesa. Kuro kwayo jopuonj ni mondo oyud negi pesa mondo gimi penj. Then tibiro chopo kamoro ma samoro gwenyi ni kwalo penj kata skul kwalo penj ma penj no bet cancel. Isi ruin future mar nyithindo. Kata koko bedo cancel nyithindo gibiro dhi e courses moko mok ginyal. Gibiro daktache mabandia, ginyalo bedo jopuonj mabandia, ginyalo bedo engineers mabandia, makoro kendo wane magi affect wan kaka jokenya. Kuom jonyuol, akwawo ni uketo pressure ne nyithindo nyaka bed gimi paro nego bedi. Nyithindo nyaka bed ja engineer, nyithindo nyaka bed daktari, nyithindo nyaka tim gima na timo kata gima na adwa ka mondo atim. Oero nyithindo gi thuolo mondo based on abilities to gik magitimo gik magineno gi jopuonj gibiro nwango their career pathways kaluwore gi gima ginyalo mok wachunogi. To nyithindo bende adeno mondo wajiw ni ka gidonjo e skunde magisomo through guidance mar jonyuol, through guidance mar jopuonj, ging'eyo ne gik maginyalo timo, gik maging'eyo to gi concentrate e somo mok girito ni biro konygi mondo gibed gi shortcuts mondo wategi integrity e Kenya ka kendo wabed gi yo moro nikech ka jonyuol gi jopuonj gi nyithindo wawinjore ni onge temptation ni janek dwaro pesa mondo kwal penj ne skul kana nyathi moro amora. Wabro bedo gi system motegno kendo wabro bedo gi system mang'eny gi marach ahinya ni sani koro nitie outcry. Ibo nwang'o ni kata na international institutions bro chako keto conditions ne nyithindo ma Kenya madhi somo oko ni wawinjo ni kwalo penj Kenya koro kendo kama donje university kata na Europe kata na America kata na the neighborhood East African community ka gibo jako keto wagi penj moko ni nyithindo nyaka donj tim some entry exams kata na preparatory courses ni ka giyie mondo gi admit ma nyithindo. I feel ni mondo watime both ways. Jo Kenya onego bed ni wan gi confidence, nitie international confidence in our system ma Kenya te owuok ka gi A kata owuok gi B. Onyalo donjo Oxford, onyalo donjo Cambridge, onyalo donjo University of Nairobi, onyalo donjo University of Johannesburg, onyalo somo kamoro amora maonge restrictions. Wabende waket system wa motegno ma anybody madwa somo gima japuonja wange luongo ni education tourism. Anybody madwa somo kaka East African community ka onego bed ni Kenya should be the first choice. Ni kar mda de loka kara de somo Kenya ka. Ade atio de barano. Mana kaka nyonya chien kacha. Ne ji oringo de Uganda ma ngata somo Uganda. Na paro ni kanyo koro se dok chien. Kenya onego bed ni koro kaw that position or that space. Banya na kaw mano ka integrity mar system for mag exams, systems for mag somo, wa improve the facilities and programs. Mabende wango, bende wa improve. Ero kama na inyandiwo bondo kendero kama inyako mido thuolo mar twak koda Ramogi TV. Zablo na wangi wachini mugi kwa tiko chendro. Yeah, wanawacho ni if you think education is expensive, try ignorance. To kaka union wanawacho ni serikal osepuko pesa mang'eny e puonj kende somo e penj. It is wrong ka penj no puk pesa manite jok mane timo monitoring tai wachre ni kendo penj no kwal. Adwaro absolve teachers teno wasekwero as a union wasekwero jopuonjwa ni kik bede exam irregularities. Koro gima ne wachre ni jopuonje mane timo penj odhi onono tai oduogo celebrate. Mano en gima ne ok otimore. Jopuonj ma kwalo penj
will carry their own cross. As a union, wanwadwaro integrity gi honesty. To pokwa bedo gi any reason to believe ni jopuonj wanotimo penj. Secondly, skunde matindo be nigi rights mar kadho penj manaka skunde madongo. To obed gi manyalo bedo consistent. To as a union, wadwaro nyaka jopuonjwa marito penjgo omi gi omuom moromo and on time. Wasebedo kwa ywak ni managers gi deputy center managers gi deputy principals. Jogi ok chulga pesa. Mana manager ni sinekiagi. To gine magi beti skunde. Koro jogi motivation margi goes down. The same way gi markers, examiners, jogi pesa gitin. Security mo wachni obila no rito penj pesa gitin. NEC should be overhauled, a new body obed formed, bo miyo mo maber manyalo rito penj from the setting to the marking and to the release. Then wanjo Kenya wabro dhi endelea gi education maber. Okwabia achieve vision 2030 ka education wise in shambles. To CBC might not even improve kapo kwa change issues make integrity gi honesty. That is where everything starts. So as a union, wacho ni penj no setimre. Kama kosa nitie, analyze it. Look for solutions manyalo miyo gima notimre no kik tok timre kendo. To wabed gi penj ma can be acceptable from Kenya to everywhere in the world. Thank you. Nikech nyithiwa osesomo nyaka Harvard, nyaka Yale, makata Equity kauga jok moyudo ego, employee, to kendo tero oko. Okwadwa this time ni okaw jok mabiro kuodo wiwa. En gino maro ni migao mar NEC kata mana duol mochung' weche mag piny mar NEC biro bedo ka yudo pok mar omenda makara nikech naneno draft mano mar budget mar somo mar higa ni ahinya hiko hala mar higa mar 2023 nyaka 4 ne omeda puonjo kata mana migao mar puonj ne omeda negi omenda mabup. Kaka manya kwa Ramogi jonga pok wateko twak makama dasome ote mana adek mabendi sebedo kioro ote ng'eny ka en mana ni semo mayo wangwa kanyal muna yudo ote adek mar mondo mi asoma achiel kachiel mar mondo mi watiek chenro makama. Aneno kanyalis Awino iwacho ni penj to nokwale yawa duoko mar skul moro no mako dhoga ni ati nyithindo temo timo KCSE Nokwal kendo gidhi university gite aworo kenjwani. Yero kama nyakuom ote mare nyao Kenya Guti iwacho ni universities to prepare an entry exams for the right placement in the right course. Yero kama nyakuom ote mare brother Kuku George mar Thimlicho Hinga Migori County. Iwacho ni Sharon Anpacha aneno ni owinjo sirkal ochor kiwango mar donjo e mbalariany cause nyithindo gi ok oyudo grades go gigo megi aneno ka mbele kae jo Kenya dhi bedo gi fake doctors, engineers, pilots kata mana teachers. Yero kamna nyakuom ote mar engineer Lazaro iwacho ni mar kisika to okayie go tho dhano ok nyal yudo A's te ket university entry mock mondo weed out fake A's kikwa end up kod quack doctors awange mane enyirere 30 kende watch mar entry mar university nitodiwacham. Watch entry by university is a good idea, particularly on professional courses. In kundemo kaka America kata Britain, kapo kitimo medicine, tikuongi timo Bachelor of Arts kata Bachelor of Science. Kapo kitimo law, itamo Bachelor of Arts. To kapo kitimo medicine, itamo Bachelor of Science. It could be a good idea, a food for thought. Ero kama na inagwero kama nyo Zablo na wange kumbiro estua kukinyi makawuono. Ni ntiere county ma Nairobi jabede county ma Kisumu haparo ni ilimo wa mateni. Ero kama na ina. Kopogri Zablo na wange nyakwa Ramogi jonga bede na ntiere ge Andiwo Obondo mano jangadreko e weche mag somo in baraguni ero kamano komido thuolo mar twak kod TV mar Ramogi kanyakla kod inya kwa Ramogi jwang aguni ero kamano kumbedo kodwa nyaka ilak sechege parni e twak e chenro mar mbaka oromo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango nyawadwa Joyce Oduor dhibedo gi twak kotendre kod ngima tok KCSE bang grades mabene nyithindo noseyudo mar KCSE courses mage mabede koro ginyalo bedo ka gitimo dhibedo gi jolony chakre saa 3 nyaka saa 5 bibede ka inyo chenro makamano koko mano anno ka saa ose mayawanga dakika 37 tok saa 2 mar okinya goni ero kamane kumbedo kodwa nyaka ilak sechegi mabiro ene chenro mar pok opogore kete manaka mar mondo mine kit pok mabene dhi kelo okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'ao. Ero kamano.